Daniel Orogo kiwinjo sigana ma kama en liet mane manodonjo. Raila Odinga be noduogo lero bang'e ni ooyo nukawa marach. In ikawe nade kaka kirange kinono siasa? En liet ma koro dhano josiasa osechako winjo nikech nitie paro mopogre e wach mar elections mabiro. Cleophas, ng'e ni siasa chakre iwacho ga ni jongere wacho ni politics is local, eh? Koro siasa osechakre at a local level ma nyaka jo ji ranga ranga regions gi. Ineno ka jo Mount Kenya osechako gisechako biro kanyakla. Kendo wach Kamwene ni ne en wach mane ne wanene ndalo mane Martha Karua ne dhi join Azimio, kendo kanyo to dogo lal kane oseyange ne ni jalup running mate mar Raila Amolo Odinga election mokalo. Mokwongo aneno ka en mana rango ni to ka ponono ni Azimio coalition dhi pogore kendo wach mane moluor Raila Amolo Odinga olieko ni en to koro odhi siro lwedo kendo osidho Kalonzo Musyoka kaka koro donje e alap, donje e pap mar campaigning kaka jatend piny mabiro e election. Iseneno ka nitie paro mopogre, especially Kenya Kwanza ka, especially Azimio, sorry, ni bang' Raila ere ng'ama is a probable candidate, presidential candidate mabiro. To bedo nikech Raila pok ochung' mo declare fully ne en ng'ano modhi odhi support e 2027. Kendo osebedo e platform mopogre ko pache opogre. Mara en ni Kalonzo oromo, kendo bro wacho ni ng'ato oromo. Koro aneno ka confusion osechako bede e Azimio ka kaluwore gi ng'ama who is the probable candidate, presidential candidate 2027. To kata kamano, nitie paro ma be jo ODM be osechwalo, Cleophas, ka giwacho ni Raila pod nyalo chung'. Aparo kiseneno ka nitie paro ma ji osewacho, members of parliament osewacho ni gima tamo Raila chung' e 2027 onge nikech pod is still energetic, onyalo chung'. To jo ma a Cumberland be osewacho ni to wuodgi osesidho Raila more than three times. Koro this is the time mabe nyaka Raila otimre nade? Odwoke lwete. Odwoke e lwete. Koro aneno ka nitie joto joto mosewuok, especially on Azimio, kaluwore gi ng'ama presidential candidate manyalo chung' e bana mar Azimio. Lakini kok gitang', aneno ka Azimio dhi pogore e paro. Kendo ji dhi wuok gi paro mopogre ka gi support jomopogore. To mano be nyiso ni ok en gima ber, especially ka Azimio dwa chung' as a unit in 2027. Nikech paro mopogre gi ji dhi unga mkono jomopogre, kendo mano nyiso ni coalition mar Azimio nyalo pogre kendo ji nyalo go different directions. Lakini be awach ni be ok en Azimio. Kenya Kwanza be iseneno ka nigi shida meki. Liet moko bende pod nitie Liet Kenya moko Kwanza. nie Kenya Kwanza ka. Ineno ka jagoro maduong'